Erokamano nyakora mogi kuom keto RAMOGI TV weche manyien mag kagi kacha odhiambo ma kawuono an gi geno ni odiochieng' mar teri makare arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag kagi kacha mosetimore gwenge mopogore opogore pacho ka nyakora RAMOGI chakre okinyi nyaka sani. Nyinga en George Bati. Piny owacho yudo fungruok tok do chiwo thuolo ne rwako kothe mag chiemo ma omed nyinyo margi ma edeno ni GMO e pacho ka. Ing'eto mare do marango weche mag alwora wacho ni onge neno manyiso ni nitiere chik mokethi e kelo chiemo mag GMO e pacho ka. Do kwayo oganda mondo mi obed kod geno kod duol mag piny owacho kaluwore ni ok ginyal kelo gik manyalo hinyo ngima oganda jo Kenya. Kamano bende do yango ni pach oganda nokaw motelo ne chako chenro mar kelo chiemo mag GMO go e pacho ka. Jang'ad bura Oscar Angote wacho ni oboke mar piny owacho itiyo godo e lero wach ne jopiny kendo mano nyiso ni mano en yo ma piny owacho tiyo godo e kawo pach oganda jo Kenya. Piny owacho mar kaunti ma Migori osingo ni chenro marge mar loso bajet ibitim e yo mawiyanga ma biro bang' report nyiso ni kaunti ma Migori ok osebedo ka pedho e lela kaka gisebedo ka gitiyo kod omenda mag bajet margi. Nonro ma otim kod Kenya County Budget Transparency Survey mag 2022 yango ni kaunti ma Isiolo, Kajiado kaachiel kod kaunti ma Wajir bende gin moko kuom counties ma ok osebedo ka pedho e lela bajet magi. Kendo kaluwore kod lipot makamano, kaunti ma West Pokot, Makueni, Kwale, Kitui kaachiel kod kaunti ma Nyeri opuo kaka counties mane oyango e lela bajet magi ne oganda e higa omenda mag 2021. Today we had a joint workshop with the county budget transparency team together with other stakeholders within Migori County. And I'm delighted on behalf of the County Assembly of Migori that this was a very healthy engagement. We've had very fruitful discussions on the way forward and those grey areas to be ironed out so that we can move on. I'm also very proud that the CSOs have also agreed to partner with us in making sure that information gets to the public at the local level. We started availing. So I think it came out clearly that it was due to failure to have those documents on display to the public in a good time that resulted to that. And that's why we are committing that henceforth that will be a thing of the past. It's a big concern and a worry where government budget documents are not available online because the government is not supposed to make just this document for their own consumption. It's for the public consumption. So sometimes we have people who are even outside this county, but they have interest in this county. The only way for them to access this document is through the website. RAMOGI ka wadhi nyime ni boda ma ochung' ne apeyni ma pacho ka the Kenya Roads Board oyango ni sirikal oketo tenge omenda mabiro konyo loso apeyni ma okethore kinde mag koth mar El Nino. Kaluwore gi duolno, sirikal osegolo 25% mag omenda go manoket tenge ne riwruoge ma opogore mag ndara e higani. Mabiro kata ma oriwo nyaka omenda mag konyruok e seche mag masira. E higani sirikal oketo tenge omenda ma ok tin ne bilion 244 ne migawo mar apeyni kod wuodhe mar loso kendo rito apeyni ma pacho ka. Resources have already been dispersed to them. We've not given fully, but at least they have some resources to repair whatever condition will come up from the expected rains. Allocation is made to every specific road agency. So when I talk of 25%, it is a percentage of the allocation, what they are supposed to receive in the financial year. The vast or the huge chunk of road network actually remains with counties, and the resources are not sufficient to maintain all the road networks. There's an ongoing conversation on the share that
should be reverted back to counties between the COG and actually the national government. Wasurunya Ramogi jokanyo mag duond bura mar Ford Kenya County Magarissa okwedo paro mar dwaro weyo duond buche duto manitie bo Kenya Kwanza kendo riwogi mondo gilos duond bura mar UDA. Ka otelgi kod Mohamed Timaged olero ni paro makamano ma ichwalo kod jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala nyalo rocho demokrasia mag duond buche siasa mapachoka. So kuna wengine ambaye wamesema kwamba chama imelishwe kwa chama ya Ford Kenya irudi kwa chama ya wapi? UDA. Hiyo tumekataa kwa kataa kabisa, because chama ya Ford Kenya sio mama wala ni babu, ni chama ya Ford Kenya lazima iheshimiwe, because wakati watu wa Kenya wote walikuwa wanagopa, wanaweka nini mkoti chini kwa ajili ya KANU kunyanyaswa. Ford Kenya wamejitolea mangaso ya Kenya ambayo inaleta demokrasia. Si chama ya ambaye ya kujasiwa, si chama ya kuangamiza, si chama ya kutubwa, hapana. Chama ya Ford Kenya itakuwa mahali bake, kulishi tuko tayari. Sasa sisi kama watu ya Ford Kenya tunataka chama yetu akuwe na imara. Tuko imani na yeye. Hatutaki asoroteke hata kidogo. Garissa leo watapatikana 170. Kwa 170 ni Ford Kenya Garissa leo. Sio ile ya kunyasanyaswa. Sasa tunaambia kama sisi ni watu wa Ford Kenya, Malala, hatuko tayari na hiyo. Tunakuona wewe umebomoa ODM, umebomoa chama zingine, unataka ubomoe Kenya Kwanza, na hiyo hatukubali. Kama wewe ni General Secretary ya UDA tunakusupport, hatuna shida na wewe, lakini usikuje kuingilia Mudavadi na Watangula. Ramogi kuonde tiegruok madirom 50 kod 9 e kaunti ma Kisii oyudo masinde mag gedo mabiro konyo e ting'o malo puonj mag gedo kod yawo thuolo mathoth mag tije ne rowere. Koloso e seche manoyango chenro mar chiwo tiegruok e wi pur e boma ma Kisii, gavana ma Kisii Simbarati owacho ni jowa sekta mar gedo ka gigeto dongo sectors mopogore opogore en ting' ma koro gikawo. Arati wacho ni tend county ma Kisii oketo tenge $47.3 mar gero godo kuonde tiegruok manyasani ka $169.9 oketne gero sikunde mag nasari e sub counties duto mayudore Kisii. That's the production. Hata ya nguo za watoto wale wa shule at a subsidized price. Don't worry, tutakuwa na hizi kwa sababu ya mafunzo. Ile shule ambayo itakufanya vizuri tutaongeza wewe wengine na ndiposa tutengeneze pesa. When a system is working, even if you wanted to eat, you can eat. You can't eat from where the system is down, is dead. Buch jodongo mag oganda Jopokot okwayo jotelo mawuok e kaunti ma Baringo kaachiel kod Turkana malaro tong' ma Kapedo mondo kik ti kod weche manyalo nyayo lweny e tong'no. Jodongo go lero ni ndalo manok mokalo gisebedo kod ywaruok e kind jotelo mawuok e kaunti ariyogo bang' kane gavana ma Turkana ne onenore alwora ma Kapedo kendo wacho lela ni alworano nitiere kaunti ma Turkana. Jodongo ma Pokot kwayo mondo jotelogo owe laro tong'no kendo girom kod jodongo mag oganda ma Turkana mondo mi gitiek ywaruok kendo giket kwe mosiko ka IBC irito mondo bi otim nonro. We as a Council of Elders from Tiati, we don't see the need that people should fight or quarrel. The issues can be handled and we have the procedure to handle, to sit like the whole elders from Turkana and Tiati, and we discuss mutually, and we fix. We say if this one it was belongs to Baringo, then let it be Baringo. If the Turkana who are at Kapedo have a problem, we feel that it belongs to Baringo. Hata huyu gavana alikuja juzi hapa Kapedo na akaongea sana. Sasa msisi nataka kuambia gavana ya kwamba usiongee maneno ambaye inaweza kuleta vita na ili watu wauane. Na mimi naambia kiongozi yeyote usisulishe maneno kwa vita. Tusuluhishe maneno kwa amani. Sisi kama viongozi na sisi wasee tunataka viongozi hapa Pokot na wasee wa Turkana elders na Pokot viongozi wakutane tuongee kama jamii. Sisi ni watu ya Kenya na tunataka kuishi na amani.
Jopith mag rombe modak e kar chung'ur bura masusu e tong' mar kaunti ma Narok, Kajiado kaachiel kod Nakuru ogolo ywak e medruok mar kuo mag jamni ma osekelo negi lal. Gikwayo piny owacho mondo mi omany yore mag tieko chandruogno mapiyo. Bende giwuoyo gi jolendo e sendo bila masuswa. Jopithgo olero ne giyudo lal mag rombe 110 ne giyudo lal mar rombe 110 otieno ma piny orugodo tich ariyo bang' jomaundu monjogi. Jopithgo dwaro mondo obila omany yo mar kedo kod maundugo mapiyo kaka dwarore, ka bende gidwaro mondo chulgi rombegi ma osekwal. Mtu anaingilia na anashukua na anapitisha barabara, wanabeba na magari, wanapeleka ati mbele sijui maksinjio gani, na tunajaribu kuripoti kama vile mimi niliripoti tarehe 30 mwezi wa 5 niliandika AOB hapa kondoo 17 imeibwa. Hatujapata ripoti yoyote, na wengi ambao tuko nao hapa hawajapata ripoti. Kondoo zenye zimechukuliwa hivi karibuni ambao zilikuwa kwa hii gari ni za baba yangu, na niko na machungu sana. Na tuko na sheria kwamba kondoo ama ng'ombe ama mifugo hazifai kusafirishwa kutoka saa 12 ya jioni hadi saa 12 ya asubuhi. Kwa nini mifugo hizo zinasafiriwa ili hali tuko na security kwa mabarabara? So we also want to appeal to security apparatus to enhance surveillance, and we also want to assure them of our support that even if there are bad elements in the community, we will work together to eliminate. As we talk, some of the suspects who are still at large, some of them are terrible criminals and they have terrible networks. The network that I am even sorry to say, it includes some of even senior fellows. Tunataka anti-stock theft unit ikuwe hapa hii session hapa. Hawa watu wameumia wakuwe compensated by the counties. Maoktin ne jopur 100 mag ochele mawuok Burai kaunti ma Tana River ne kod kibaji toko chele chako tuo e puothe kotenre kod nok mar pi. Jopur go oseo duol mochung' ne keyo pi e puothe National Irrigation Authority NIA kuom yolo e tich kendo keyo pi kaka dwarore e kinde ma gin to gichulo osuru. Jopur go koro chuno mondo mi omany pi giwegi ka gitiyo kod mkokoteni mar reso chal mar puothegi ma sani koro tuo. Gidwaro mondo chul jogo ma oseyudo lal kaluwore kod nok mar pi. Meneja James Karimi oyango ni nok mar pi okel kod ng'ikni e lai mag chwalo pi manyaka gie sani Kongo. Serikali wanasema tung'ang'ane tupambane na njaa. Tumepanda chakula kama hii, lakini sasa inaendelea kudidimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukosefu wa maji. NIB wakipewa pesa ya maji wanasema maji tutapata, lakini sasa ukiangalia maji yenyewe hatupati. Nimelipa almost 75,000 zimepotelea hapa na zote ni za loan. Ukiangalia hiyo shamba ni yangu. Kuifikisha mali nimeifikisha hapo imenitumia 100,000. So far bank inadai 400. Na nikingangana ni maji tu ndio inaniangusha. Ukiangalia land iko very fertile, mbolea tuko nazo cereal, lakini NIB imeshindwa kutushughulikia stories za maji peke yake. Shida tunashindwa ni mtaro mbaya, ni pampu mbaya, ni maji ni mafuta hakuna, sababu shida ya mkulima analipa maji, akilipa maji akipanda hakuna kitu inapatikana kwa mkulima, lakini ofisi imefaidika, imechukua zile pesa za maji. Mkulima anaenda hasara kwa begu, kwa bolea, kwa kila kitu. Shida ni kuobaoba. Wadhi nyakura mongi bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo mi oteng' lweto bila maromo 23 mag bunge mogo kaluwore kod chich ni gisebedo ka gichamo asoya kendo thiro kenge mag rito bunge ma pachoka. Bad migawo mar alwora kod bunge motelne kod Soipan Tuya poko yango nying apisa 23 go makoro imenyo kod okwach kich. Tuya kata kamano omedo mana ni okang' mager ibiro kawo ni apisa za manonro joko ni osebedo ni thiro kenge mag piny owacho e rito bunge mathurka. Koloso kod ute mag fwambo ya apisi mar KFS bade ma Kiambu Tuya okoni koro jopiny biro goyo lipot kokalo yor simu nono maonge chudo mar chiwo yot mar mako ji maketho bunge kokalo e goyo maka e kind weche kata timbe mamoko maketho alwora.
We have operations happening in different ecosystems, in different forest conservancies in the country. We have had a lot of cooperation from the DCI, helping with the investigations and unearthing the criminal activities happening. And we are here today to witness and ensure that the Chief Conservator of Forests has effected the immediate dismissal of 23 forest officers whose cases have been under investigations and have been found to be in gross misconduct through various acts of abetting and conniving with criminals in the destruction of our forests. Wasura ni nyime koro wuoge ma oko wadonje weche mag tuke kama kinde ma Uganda timo ikruok mar kata wang'iyane tim mar adhula mar nyiri manie bwo higni 20 the Rising Stars okinyi ma kawuono ne owuok e pacho ka gichomo piny mar Angola ne tielo mar ariyo kindgi kod tim mar piny Angola. Rising Stars notimo orako mogik margi odiochieng' manyoro motelo ne wuok margi e pacho ka gidhi laro thuolo mar dhi e tuke mag laro kombe mar piny ngima ne rowere manitie bwo higni 20. Poni Rising Stars oloyo Angola kendo donjo e tielo mar adek to gibiro rakore kod tim mabiro loyo e kind Cameroon kod Botswana. Timno noloyo Angola gonde 6-1 e tielo mokwongo e alap manyayo. Tielo mar ariyo idhigo e boma ma Luanda e piny Angola. Kocha margi Beldin Odemba onyiso geno maduong' kuom Rising Starlets. Erokamano nyakora Ramogi kuom kete Ramogi TV thuolo no bende makelo e giko mar weche manyien mag kagi kacha ma kwa wacho sani nyakora Ramogi koromo saa 1 weche manyien mag ng'ich wele boyo ge radimba kachiel kod saa 3 bende ni mar reporters mago apodo korore e kor gwenge mopogore ka fwambo kendo choko ni loso gi yo makare. Midhiambo makawuono idhi bedo gi ng'eyo kuom gik matimore e gwenge mopogore. Ka kamano erokamano kuom kete Ramogi TV weche manyien mag kagi kacha. Nyinga George Bati.